Machiegni Nyakwaramogi Ajuang oromo kanyo endo. Machiegni Nyakwaramogi Ajuang oromo kanyo endo saa 12 kokalo gi dakika 20 mar odhiambo. En kanyo endo tarik 6 dweno endo mar adek higa mar 2022 to kod 2. An jalendo maru Separate the Prince kawan kod Nyambune Brian kata Mwalimu Kalisto Lorios kari Machogo. Jawinjo marwa wakelo ni weche manyien heyo machuok kaka magieki he kaka gichoponwa he mesawa mag kao weche. Moluor migosi Raila Amolo Odinga no bago romo gwenge mag Nyeri kama bende no singo ne johera mage ma bende yuto gi ni piny ni kama ora mora manyitie kinyalo bedo ni yuto mare ni piny obro bedo gi thuolo mar siling 6,000 dwe ka dwe. Migosi Raila Amolo Odinga bende ne osingo ni obro tiekore gi wechego eko mag mibadhi ma osebedo ka okwako piny mar Kenya ka odhi mbele kowacho ni en owuon ong'eyo kaka obro tiekore gi weche machalo kamagieni. Komachielo kodonje gwengego mago ma Homa Bay, jal moro lisasi omako e yorno mar both kama ne lisasi omake kani iluokone nyamburko mare ma nyotimore e kama nye polise moko tima pedha. Jalno endo ne ichich kode ni no nyalo bedo ja njore kindo no endo ma bende no dhi lao gache kata luoko gache e dho wath moro e county no endo ma Homa Bay. Bang'e ka no setimore kamano endo no yud mana ka ne en jadolo kendo gigo eko mano yudore i gache ne en mana muma to kod buguer kende. Komachielo gwengego mago ma Muhoroni mor okwako oganda kendo johera mag moluor daktari mabende laro komno mano mara MP kamanye gibire gwengo mago mara Hombei kamanye isidhi ayanga edichiengno mano manyoro. Daktari no jiwo ojende ni giwuoge siasa mar agoko kendo kaka itiyo kodgi e yono endo mokare kod josiasa mag ketho romo mag josiasa mamoko mabende dwaro lemo moko e kombe mag josiasa. Ma biro mana kinde matin to kanyo siro jomatindo mondo miodhi okaw kura kendo no singonegi ni telo ma obiro chiwo en telo makare, telo moganda ok bi ywaga ng'e nikech en owuon osebedo jatelo migepe mopogore. Magieki egiko mag weche machuok kaka ne wakelo nigi e news marwa ma waero Nyanza News Network. Nyakwaramogi Ajuang kamora mora ma intie mae kaka wabiro kelo ni weche manyien pile kod pile chakre juma manyien ka an kaka Nyambune Brian kata Mwalimu Kalisto the Big BN ka achiel kod Separate wabiro kelo ni weche manyien pile kod pile. Screen ma wantiere ka ni kai mabiro kelo ni weche matuch pile kod pile saa ka saa ma wayudogi kaka wayudogi kendo ka waloso gi mesa mar kao weche. Warom pile ka pile kinde ka kinde ka bende wabro rado e mesawa mag kao weche. Wabro kelo ni gigo eko motuche e piny tung Kenya koni kod kocha kaka gitimore, kuonde magitimore, gimomiyo gitimore to kod seche magitimore. Kik bai kaka pile. To bende wadonjo e twak moro ma kawuono nikech ok wagomb mondo mi chak wang'ade. Twak ma kawuono no wabiro go jaera mar Nyanza News Network enia. Nitiere kit timbe moko Separate ma mine matindo timo ma pachgi to pod wuono gi nyithindo manyiri. Ing'eni an kaka ng'e kaka jalno endo man kod lony matin. In ng'ama nyako nitiere gigo eko ma onego bedni iweyori godo ka isego okang'. Okang' matemo wacho en ni sama iwuok e nyako kidonjo e keny nitiere 1, 2, 3 monego bedni koro ithegori godo. Apenji ing'ama nigi ode kamano, ing'ama nigi min ode. Nitiere kinde malach ma nitiere joma mine joma nyirigi wich moro mar nyako cha pod en ga ena makata osedonje ode wijni pod en ga ena. Gin ang'o ma nyako nego we? Ka medo nyisi Mwalimu Kalisto, gigo eko ma nyathi ma nyako onego werego e kinde ma koro osedonje keny. Mokwongo lokruok mar rwakruok. Manyiso ni rwakruogi nyaka iloki.
Mano mokwongo. Kine market kendo market tindi osetur. Rwakruok nyakiloki. Mar ariyo, wuodhi nyakiloki. To iloko wuoth nade separate? An alerni. Mar adek, wuoyo wach mawuok e dhogi nyakiloki. To mar ang'wen, timbegi nyaka iloki. Ekibedo jalno mopuodhi kaka miyo. Wachak gi weche mag rwakruok. Yes. Bas, rwakruogi nyaka iloki kaluwore ni isewuok e okang' moro kendo idonje okang' machielo. Ingeni nyathi konyuol tirwako ne apiel nade. Nitie kinde ma koro chopo makata piel nade ni en wuoro kodware. An ka rwak ma. Kendo yudo ka koro oidho step moro ma koro law modwano rwak ene modwano yiero kende. E kinde no be koro chopo seche ma koro lepe manorwako ka be koro neno ka kare na rwako ang'o. Chak yudo ko rwako mopogore. Nyathi ma nyako nitie skat moro ka miluongo ni mini skirt. En gi slit makata in iwuon kineno kama. Tiye ni en gi slit. Ok watamore. Nitie sa moyie ni rwake man. Nikech oseyudore ni skadi ni kirwake eka mondo dhiambo wang' no neni. Nikech wan joma chuo we only act upon gima waneno. To anto be gi kora tang'eyo ni ber ineno kata ikandho. Kata dera. Iwinja. Koro rwakruok en gima muhimu. Gima miya wacho kama en ma. E sache ma ang' irwako law moko chope chongi. Mumato wacho ni kata bamni ni en dugi. E seche ma ang' koro isewe bamni no kote. Silit to chopo kama ok adwa wacho. To in e odi. E odi ka in kod yuocheni. In kod jirendeni. In kod kwaru. In kod jogo eko miluoro. Monego bed ni miyo luoro. E sama ang' koro isetang'one gi dendi. Kuonde monego bed ni umo. Dong ineno ka iwuok out of line. Ing'eni seche moko mine wa matindo gimbe gipara ni sama ang' orwako law mabor. Odhiambo ang' nene nyako machielo mabe orwako law machuok. Koro dwaro ni sama odhiambo koro mondo mi odhiambo ne anyango oko. To onene korwako silit. To nene ka. Adwaro nyisi gimoro achiel. Sorry. Adwaro nyisi gimoro achiel. Timni maber. Ema biro miyo odhiambo dak kodi. Rwakruok ni maber ok bi miyo odhiambo dak kodi. Kizungu wacho ni what you do can make a man be around you. Yes. Koro rwakruok okomata but omedo mana ndadhu moro. Ber mar wang'. Samirwakori maber. Iwacho ni anya gine to rwakore mowinjore. Nikech ing'eni lewni mar boche mabende beya. Yes. Nitie lewni mabende ngini lewni mangus gi. Ndi law mangus makoro golo dendi oko. Yes. And then number mar ariyo ngini samirwako law mangus. Yes. Biro bedo matin ne jok mapoko kendo mondo fwenye ni ng'ani osekaw. Yes. Nikech gin neni ka ng'ama poni e pap. Yes. Nikech samirwako law mangus. Yes. Ng'ato biro wacho ni to ma nyako because gima pogi bedo nyako gi bedo dhako koro onge. Iwinjo. Onge. Nitie gimiluongo ni gombo. To gombo en gima obiro automatic. Nobiro automatic. Okinyal chuno go. Gombo en gima ing'eni muma wacho ni nena ni isetimo richo. Oneno to kendi mori go bedo gi paro no. Bas to gima keto paro no en neno. Iyuda. Manyiso ni mondo pachi chop kacha cha nyaka bed ni iseneno. Richo mang'eny biro because of gik mineno. Yes. Mathoth ne joma wadhi rado ge polo gi joma ok nen. Koro jogi chuno wa e richo. Okay. Mondo mi giwe chuno wa e richo. Ng'ama nyako los rwakruok ne. Okay. Jaduong' en ng'ama oluor. Kuritero madam dalau. Idhi introduce ne baba. Obiro korako gimoro iluongo nang'o cha. Lewan koso legi. Apiel nade cha moro ma tinde nigi gine nene. Akia nying gi. Iwinjo. Gima duong' ni rwakruok nyakiloki. Imiyo kisedonje odi ng'i kaka irwakori. Non rwakruogi. Mar ariyo ni ndalo moko nanti dala to mon moko matindo nitiere bende mokenda e kor gweng' ka.
sama nyithindo manyiri tugo moro mar kia kora moko mitugo midiro gine malo ni tuge moko miwiro tol ni iro ka chi ng'ato ba bende chi ng'ato siepna be tugo gi nyithindo manyiri gi nyaka let sa 2 gimotenore gi mano ok enero mare kanyo dok ne jonyuol we nyathi otim gimoro e stage mowinjore. Okay, tani nyiri gi nowe no nenti gima noremo gi. Iseyuda. Okay. Sama nyathini tugo e chuodho. Kik ichwade. Umere wachang. Sama nyathini tugo oko. Kik ichwade. Onego nyise nango nikech tugo e chuodho no is not right. Yes, nitie a way minyalo nyisego. To kik igole ma in kod ibinge ni oko ka nitie mine maloro ne nyithindgi e ot ni kik dhi tugo oko. That is true. Iwinjo. Ma be en ataro mar chik. En ataro mar iluongo ni because a child has right to play. Iyuda. Ayudi. E kinde ma isetamo nyathi mar bete achiel gi nyithindo wetene mondo migi tug together. Ireme kendo en gi chuny mar gombo mondo mi oriwre gi tugo. Koro ka ang' osebet maduong' gicha mentality cha pod en go. No gombo no tugi. Tugo no korome. No korome. Kore ma miyo ga ng'ato tugo korome to a point ma obiro nyaka ka tedo. Yes. To pod wano tugo. Pod wano tugo. Nikech gigo no kokalo openjore to what are these? Ambe dong' anyalo temo. Dong' anyalo timo ma. Ko advice mane in kaka jalno mabende negi minod. Advice mane inyalo chiwo no. Manyalo chiwo ma dhi ne jonyuol. We nyathi otugi e samo winjore. Kora peke kia katolo kia ngoba we nyathi otugi otuga kabisa mano wacho makoro ko biro gombo gigo mi time mare mar tugo. Yes. Okay. Come on. Ipana ng'o kendo mi paro ne nyithindo mine ma manyiri gi onego loki. Na wacho wuoth. Imiyo nyaka kori lok wuodhi. Tingno ni malo siepna. Iwinja. Ng'ama nyako kosedonje keny nyaka koro lok wuodhe. Okay. Wuodh awach amin kama. Nitie gigo eko ma nyathi ma nyako ne timo. Makoro dhi chopo kama koro iloro negi. Kuom ranyisi nitie limbe moko manono. Ok anyalo luongo gi ni nono sana but ne en time ne. Odhi olimo waigi kabonyo. Odhi olimo waigi moro Nakuru. Odhi Eldoret. Ilimba oyel. Iwuotho yel. Bas, sama koro isedhi e odi, magi koro nyaka ing'i kaka limit. Bana e. Ok ni in e odi. To wayu moro chak pula. Gocho ni achieng' bilima to imbi ting'ori iwuok e odi ni dhi limo wayu. Iwe chwori ot. With no reason. Iwe chwori ot, idhi limo wayu kabuoch. Ok ber. Koro wuoth nyaka lokre. To moro kendo. Nitie gigo eko ma ji kale katindo. Nyathi ma nyako ne lao thum. Lao thum ma jachien lao thum otuche wi. Lao thum e kor gweng' ma owuotho ka guswao. Iyudo ni kosedhi e ode. Pod en gi jachien lao thum ni. Pod dhi mielo yo indagene. Odwano tiek wuog e ode ka odhi omiel thum. Mitiyud ni jaode ne en jalno endo mamanyo oko. Jaode ni oko. Mi ok ninde ot. To kata ne bed mana ni jaode nitie gi remo. Moko liwo nyaka ka chuoge osenindo to mulo dhod chunyi ka nindo seteri to wuok kod e thum. Inang' winjo maka dijeye makok gi nyinge. Ni onyiso ni ang' bi muone ni pastor wa. Koro pastor siko mania. Ni adiamo dong wadhi e kesha. Adiamo idisho machal nade ma igola jaode ni wadhi e kesha. Dijeye makori winjo ka kok gi nyinge. Adhiambo kuwuok Ombei namba 6. Kimulo bathi to adhiambo ngade pango ni kube. Nitie gigo eko manyaka waloki. Iwinjo? Awinji ba. Weche. Wach en gima lich. Wach muko kendo gero. Gero ndio. Samise dhi e keny. Gima wuok e dhogi onego ing'i kabisa. Gino endo mawuok e dhogi. Weche moko koro mag mahienglo. Weche machienglo mihiengo. Mayandu wacho kaka nyiri wete uko kudhi e ulo. Koro iweyo. Udhi kulo, udhi dondo yien. Weche mag athuwa. Weche mag golo siri ma odu. Nitie kamiluongo ni kachiena. Samiso donjo keny gima kachiendi.
ingeni ya kata ka une ot gik ma kachiena ingeni kor budho konego ngi yes ingeni mano ot achiel yeah ka kor budho ma odi mo konego gik matimore kachiena titi ka itoko kachien dio ko ji chamo oko mano koro waweyo koro nyaka warit dhowa kwasedo nyaka irit dhogi weche miwacho nyaka ikuong ipar owada uto un gi chuo an mora dago ka mora dago ka mane ng'ago dalau mane ng'amogoli dalau iwinjo fuga no kel kata gimoro kik ipim jaodi modgoli dalau midago gi chuor ng'ato mado nego kwaj ma king'iyo ji iwinjo king'iyo minegi moko timni no ma ng'ato titimo neno weya in be nitie mitimo ni mok timne los mana mari ni koro ni neno ni chuon ng'ato pile koa oko to biro gi carrier bag to in to mari ok biga gi carrier bag inindo ga kech mano should be the question magi ok chuo wan kane wayude magi od ngane nigi free no ngano tingene chamo siling 1500 samore dwe churi to tiyo ne gimoro sama 1014 ka 1010 ineno king'iyo lwetagi ok romre osiep onge marom gi wadi onge tingeni gidake dala achiel ingeni ya dine beni lwedo gi inyayiro kada kani mae mane bedo mabor moloyo ma to nendo ka gif moro ni ma nyadundo ma bet bor ma bor ma bet nyadundo omiyo gin pogruok nitiere kata kiweyo bor margi aneno ka size gi opogore omiyo yuto mar jaodi kata en mana jalno ma beto niang kata en mana japuonj to nitie gino moko timni masiche moko tinene od jirani ka en titimone kete pachini nitie moro ma in bendi timoni ma ento ok timne and then we lando gimok timni na jomoko yes ibro miyo ichai nyake kor gweng rit dhogi mane wach maduong wach mogik kata machielo wach mana ka wind up wan joma chuo waritre kendo waritre kabisa wawe kao blames te waket kuom nyiminewa kata jogo iko mwadako ni in you are ever right yes no wach ga ni dichuo e siro marot kendo in e wuon ot okonyiso ni ka in e wuon ot to you are ever right seche moko you can go wrong and you need advisor omiyo winj wach minyisi konyise ni awuon ng'ane ka to kidhi maber we golo duondi kidwa rito odi winj wach miwacho ni mondo ng'iyane ka bede en gino endo manyalo konyo gima temo wacho ni give time ago mondo mi ilose wach moro kae mabende oganda mathoth samoro gi undergo kata mana gi kalie yes mama's boy yes wuoyi en jakor min makata osebedo gi dhako yes obedo od min nyaka odhiambo nyaka saa 6 otieno en gi min aparo ni maendi dhako koka en gi miya bwana pukute kama dweche 3 aparo ni maendi en gino endo ma ok donje itwa e tielo mokwongo en gino mosebedo ka winjo kendo ne wasewuoye kendo pod iwuoye to pod biro wuoye ok ang'eyo gima timore gi nyithindwa ma yawuoyi mama uno nyuoli ok watamore ndio opidhi ok watamore odak kodi nyaka higni 20 kata 30 pok wadage to kik wil ni mamau be nigi chuore kene be yuda asekwanyi chon gi wifi osipna seche ma isekawo ng'ato miluongo kaka jaodi mondo mi ukonyru upadoru bedo gimoro achiel mikawe mikete ot bed gi time mare ok atamora ni gombaka gi mama rach ok atamora ni limo mama rach to bede gi limit ng'e kaka schedule your time idwa bet od mama nyaka saa 5 otieno itimo ang'o mbaka mane mugoyo awinji
ng'e seche midok e ot. To kata mbekni migoyo gi mama, onego bed mbekni mowinjore. Okay. Kiki kuodh jaodi gi mamau. Mamau be nigi chwore. Koro bado ipare koro kuth chopo nade ni mama dhako. Kuth chopo kama. Dhako madago ni. Kuth chopo kama. Miyo ng'ama rach namba. Miyo ng'ama rach namba. Ok ing'e ni yandi tiyo. Kendo yande kapok ikendo. Yande inyalo oro ne mama 500. Kalufu moro. Yoro ne mama 1,000 moro. Kare ba ko biro chopo mama monde. Kare ba ko biro kiting'o boxi to nyaka ikuong iteri ir mama. To sama koro mahitaji gi omedore. Kendo koro idwaro ni carrier bag ko biro to chope odi nikech koro in bende isebedo gi ng'at jalno endo moriti mong'eyi. Ndio. Miyo ema koro dhi chako wach mama. Ato kine. Oketha gi wuoda. Tinde ne sukar ma yandi nyiewna. Onge tinde onge. Tinde onge. Omiyo gik machalo kamagi gin gigo eko mwakale. To yawuoyi masani ok ong'eyo kaka ginyalo handle such situations. Nitie moko mitieko gi ling. Mama bro wuoyo kendo ok gilinga. Obro wuoyo. Kendo pod gibro wuoyo. Weche mobro wacho bendo seche moko bro kaloni. Dako ingo. Nikech ok iwuo. Dako ingo. Dongon atho gi kech. Ting'en chiemo to chiemo. Utino mane ger matitinde dhako boyo ku. Dako boyo kuwo. Yawa. To ling. Jomarie kwacho ni guok mamuol. Ok ibi yuda lame dende. To mager mang'ang'ni no. Maro wang'e. Maro okae. Maro panga make. Iwinja. Turo kang'o? Turo ken asara. Turo kasara. Ng'ato kaore mondo ling orit ode. To miyo pressurized to. Ng'eyo. Dang' owuo nade to dhako inga. Dowuo. Omiyo wang'i kaka wanyalo handle such situations. Okay. Gima duong' ng'e ni mama ube nigi jaode. Thank you so much. To mari cha e mari. Separate. Yes. Advice na mine matindo ma bene koko chako dak. Kata families matindo ma koko chako dak. Maseche moko gikale dhako tuga nyaka saa 2 otieno. Dhako neno thapki. Dhako neno kipindi mamoko nyaka saa led ma chiemo wang'e kendo. Nikech samoro gigi tugo gi nokorome. Samoro kata kiwe mano. Chiro en kamidhie chon. Kane pesa no we. Nikech nitie yawuoyi moko maweyo pesa chon. Iyudo ni saa 12 dhako kuka wuok dhi e chiro. Saa 12. Odhi omang'. To ko samoro odhi nyiewo sapa. Saa 12. Pesa to no we saa 2 okinyi. Odhi nyiewo sapa ne pod ene chama. Mano ok rach. Moro nitie ma ng'ama miyo odhi e chiro saa 8. Kendo mondo ndi. To da duogo saa 2 otieno to duogo koting'o nyanya gi kibrit. Nyanya gi kibrit. Koro chanda ni to. Nyanya gi kibrit ni no manye e chiro. Odhi saa 8. Yes. To duogo koting'o nyanya gi kibrit e lwete. Yes. Gima duong' en niya, ritodi to tirito kama. Chieng' mi wuok ni dhirieri e chiro, wuog ter ni dhirieri. To chieng' mi wuok ni timo shopping. Omo gimoro. Please focus. Dhi kaw gino tiduoge odi. Ndio. Awinji baba. Ng'ama miyo en ng'ama mahitaji ge ng'eny. Ng'ama dichuo to dwaro gigo eko manok. Gima ng'ama dichuo dwaro kidwari to odi. Mokwongo mitim ne ng'ama dichuo. Ndio. En luor. Respect. Mano kende ibed ni en ang'o kata ang'o dichuo bing'eyo respect. Miye luor makata en gi ng'ol moro dende kato chal nade. Respect. Miye luor. Mano duong' kabisa. Mar ariyo. Ng'e chuori. Jolony wacho ni chuoni ng'ama dichuo nigi ite ariyo. Achiel ni ka, machielo ni ka. Ng'e chuori. Maka ni winjo maber moloyo makoni. Ng'e chuori. Okay. Mano mar ariyo.
To mar adek mabende mogik en kachiena. Gik moko adek gi kisebedo go ing'ama miyo to aparo ni gimone gimede onge. Kikilok ne jaodi ng'eyi. Aparo ni jomariek winja. Ng'eyi chuori kendo miye luor. Then you are okay to go. Okay. Nikech un joma mine to wang'eyo ni mahitaji ung'eny maka chako kwano. Bok birumo. To mondo mi wa reach the target magu, mondo mi wachop dwachugu te, nyaka ibed gadek gi. Okay. Kanyo koro kibinjo wach moro amora. Kik ibed ng'at ma ka chungo ng'uta to ibe ichungo. Okay. Nti wach maber kama separate wiyane dhi wilgo. Yes. Nti mon moko ma coach. Yes. Nti mon matindo ma lil separate. Dhako ruku kuomi mok ding'e ka ni machi ma nyako matin. Yes. En gi nyithindo 4. Yes. Nyithindo go bolo mandas e dier ot. Yes. Kia pampas osoe buo tanda. Yani dhako coach. Yes. Kadwa duoki osiepna. Nyithindo 4 kata ne gibed mana 10 nyithindo gine minyuol. Nyithindi. Lil mar dhako ok en ng'ol. In mokilil no puonj chiegi. Lokruok en gino endo mantie. Kawuono kibiri yudo ka sufria ni e dier ot. Kinyise ni nyar nyawanda gini ok onego bed ka kete ga ka. Dong ipuonje. Ka en jawinjo to bro timo. Obro winjo. To bende kinde mane pok ikawe, ing'e ni ok inyal ka gi ng'ato ni koro rado to ikawe. Nyaka utimo osiep. To kinde mitimo osiep gi ng'ato, oromo nyisi ni is this my perfect match? Ng'amolil kendore gi ng'amolil. Mani gima nyalo wacho. Ng'amalil kendore gi ng'amalil. Lil mar nyako ineno kapok ikawe. Lerne bende ineno kapok ikawe. To lil mar dhako kata mar miyo kik keth kindi kod miyoni. Be iparona kata koso ng'eyo tedo. Jaodi kokia tedo. Manok ng'ol. Kendo ok en gino endo manyalo ketho keny. To dong nobiro mondo tedi because ok wach ka ni ng'ano dhi nyuol piny mar kadem. Ng'ano dhi ka tedo piny mar kadem. Ema kelo nini? Jaodi kokia tedo. To in ing'eyo. Puonje obro ng'eyo tede odika. Okay. Mamano noko puonje dala. Nitie nyithindo modonge skul. Iwinja. Kikiwe ni kakidak gi nyaminu dala, kakineno ji e gwenge kaka ji teo dala. Nitie nyathi ma en odonge boarding. Are tinne. Koduogo dala to ben nyathi mabedo pampered. Iwinjo. Ne gin gi jatich. Mami. Mami. Iwinjo. Koro oken hero mare mar kia tedo. Okay. To kata king'iyo gigo eko mong'e tedo gigo matin. Ong'e chielo tong'. Yes. Ong'e chwako pi modho. Koro samo bire odi kachacha. This should not be a challenge to you. Okay. And should not mark the end of this marriage. Atem wacho ni gima jaodi ok ong'eyo. Ka in gi chance mar puonje mondo ng'e. King'eyo tinyalo puonje. Iwinja? Awinji ba. Puonje. Omiyo mano endo to kadhi dwele so much. Lil mar jaodi en lil ni be. Mera bwa. Samoro iti lera. Apenji, odno mar ng'a? Ot ing'ene kise kendo. Samo siep ni obiro wacho no dhi od ng'a? Winji kise kendo siepna. Yes. Adhi od mina nyango. Adhi od mina dhiambo. Adhi od nyangi. Kise kendo. Waduki chien matin. In wuon dala. Winji. In wuon dala kaka dichuo. Yes. To ot. Usipna ot mar dhako. Tekni se kendo. Sani kibiro oda. Winja an. Od no oda. Nikicham gang'owa. Ahonge ng'etna. Od no oda. Makata kido koruko. Tinyalo seya kum ruko mar to kise kendo siepna. Yes. To odi olel. Yes. To kabiro odi. Tayudo ka odi onywandore. To ng'ama biro sayo ni ewa separe to kendo dhako manywandore. You don't be say because wuon ot en dhako to wuon dala to en in. Koro adwa duoki chien matin. Ot mar dhako gi wach. Okay. Ot en mar dhako gi wach kaki wache. Jogo eko manoweyo ni ot mar dhako tinde utegi olwar. Iwinja?
ot en mari gi mar dhako. Ot ok en mar dhako kende. But again, as a man in the house, yes, you play, okay, you play part, yes, but not as compared to dhako mapango to ngene ya mesani waketo kama obiro look neat watieki. Bingen, yes. Mesani kwa keto kama to obiro look neat, kombe kwa wapango kamae, wapango kama sendegi watere jikon. Dhako biro pango ode. Yes. Because I know of families ma ngato no pango ode maber kongeni eno se pango ode. Kan ne dhako donjo odno. Everything no lokore kendo kaka dhako no pango odno. Poko chako dugo oketho pangeno. Because dhako no feel ni samo input mare mati kata kaka onge gimonyiewo to panga odno. She owns the house. Bingeni ot maera nitie. No responsibility is specified to individual. Okay. Ot ma love nitie. Ji konyore tije. Okay. Okonyiso ni miyo ema nyaka pangot. Ni kako pango no romo. Kau patik mari kokoloso maber. Gi in gi view mari kakinene ineno koko winjore. Kau patik mari mondo upangot kanyakla. Consult. Azumna kina mono kichwanyire ot. Let me tell you. Weche matimore e dier ot. Yes. E ot itself. Very kala gidala. E ot itself. Yes. Kina kikibedi gichwanyirwo. Consult maman. In that, kan tie gimoro ma ifil no beni bedo kamoro to kobedo. Ben to iparo nade nyawegi. Dong gini wanyalo keto koni. To kusuma wanyaketo. Then onyisini sipna inano. Because mini are good designers, interior designers. Yes. Good design maber ma ini wuni nyalo lakini antak na pare gini nyalo bedo ka and it looks this neat. So inyalo mana consult because in kaka in apenja as a man it is in you have in responsibilities mangeny kino malach. Yes. Yani pod in gi paro mar biro ngiyo ka dhako isewe mondo pangot. Koro wanyisi. Mane momiyo na nyisi niya. Ot maera nitie. Onge responsibility mobedo specified to individual. Iwinja. Atiyo gi hera. Samuse bedo ni wero rue ot. Gik moko unyalo timo kanyadi. Kanyachiel. Nikech king'iyo some villages, some families, ibro yudo ka dichuo noweyo gima wach mar tedo ni. Kato nindo mana kech. Oko bitedo ni tedo mar dhako. Kata dhako tuo ni mano kata dhako konyore ni ICU. To nitie ute moko mibro yudo ka ng'ama dichuo go nyaka dasta. Okay, that is true. Kendi ibro yudo ka ng'ama dichuo kao patik mare motedi. Mano yuni kweli. Mano era. Mano era makoro wawuoye. Okay. Ot en mari gi dhako. Ot ok mar dhako kendi. Ot bende ok mari kendi. Iwinjo kama wuoye? Awinji. Koro responsibilities are for you as a whole. Ngene mago are shared responsibilities. Yes. And shared responsibilities. Ondo kono yuro kin ng'ato gi ng'ato. Yes. Ngene sami kendo. As kaka separate odi. In gi rules gi magavan odi. Yes. Iwaje nan order ok duoge ot saa achiel. Yes. Order ok tede later than saa ariyo. Yes. Order ok time ma. So, yes. You will cope. Ngene ng'amu kendo o compromise a lot of things. Wacho ni bas. And angene nyako ni okoero gini. But because anahero gini, let me compromise mondo mi at least watimnade. Waringe the same level. Iwinjo. But then, seche moko yudo ka seche moko dhako ni okonyal tedo. Iwinjo. Samoro okonyal tedo ni okia tedo, samoro okonyal tedo ni samoro nitie gimodiye. As a man, kan usewinjoru ni osiepna an we will be doing obiro konyore tich. Then is better. But nitiere jomoko bende families are just running okay and running well. To nitiere kaka gin oginyal moko much whatsoever way. Oginyal timo certain things. So idiot ka en mana winjruok. Nikech ingene dak to onge straight formula. Gimokonya ni gima natemo wacho kori winjo mi wacho kendi en winjruok. Ng'ato nonyisa ni dhako chalo nyathi. Makaki kete e kako bedo. Kaki ng'iye bende kako ng'iyo. Euda. Akwanyi. It is true nikech seche moko anyalo mi example. Ki idwaro bedo osiep gi nyathi moro manyako, nyadendi moro. To odiochieng' mokwongo ma iwane ton. Kara mana the very first week muwe kode.
obro neno kaka igocho nega maybe didek odiochieng kata mading'wen odiochieng adiparo odiochieng kata iwuoyo kode malach to record to wacho ni okay ng'ani nyalo wuoyo kama leo kichako leo ni ko idwa gocho ga dichiel kata koro kigochi ochako question because niseng'iye at this extent you see this so dak bende kama I think so apara inyalo nyisowa en kamano dak en winjruok to kod kaka udak kode nyaki bed ng'at ma understand each other the situation you know no situation is permanent situation do change unaona alafu situation ko change to nyaki change with the situation ndio ikwanya nyaki change with the situation nitie responsibilities magin kata king'iyo to gin mag miyo but chopo a point makoro nyaki ichipin mondo mi itim that responsibility koro gima duong' ni eot nyaka wabed jogo eko mawinjore kendo timo gik moko kanyakla nikech samise kao ng'ato muyieru kaka jaot jaodi kendo jaode manyiso ni un jogo eko ma mokwongo un jomoherore okinyal kenda duini un jomoherore to jomoherore nyakutim gik moko kanyakla koro separate yes ang'eyo ni seche moko because of time agombo mondo mi wang'ad twagne gi kae but odiochieng' ma kiny wan gi thuolo mar chopo studio gokinyi godhiambo bende kiny wantiere e twak mapile kod pile kasto kiny bende wasasingo ne joneno mekwa ni kiny wan kod news kata weche manyien koro nyalo wacho cheni mogik ka watieko chenro Erokamano janeno mar Nyanza News Network. An mana kelo ni twak machal kama endi ilunga Separate the Prince Nyakwaraela Nyamagero. Warad kendo kiny kama bende wadhi kelo ni e weche manyien mamit kaka gitimore e tung Kenya kod pinje maoko. Mano tene lunga nyabune Brian King Nyams Kalisto Lorio Skari Machuong kata the Big BN ageno ni yudo konyruok kamora mora ma intie. Odiochieng' makiny wan kod mpango kata mana chenro moriere tire chenro malong'o kabisa kendo kaka inyalo yudo konyruok. Mana TV ni achiel mar Nyanza News Network. Warad kanyo odiochieng' makiny. Adios muchachos Kik will ni wabroga kelo ni twak mamit mag puonj pile ka pile kinde ka kinde warad kendo kiny e seche machalo kamagi.